ke pachoka chintari kapaga ngwende mano mar dwe ka dwe gijaloko nengo mago mag mudha ngini bure Nairobi ka wanyo nengo mar leta chiela marok mano mar petrol nengo mar siling 174.63 mafuta mar taya bure ka wanyo nengo mar siling 148.9 ka diesel onye nengo mar siling 164.8 ngini kinde mag corona paro ni wanyo kata mne bwo siling 100 bende nengo mag production nikech no chumi bende kingiyo kaka chal saboro bende itayo kata mna gi nengo mag mudhi Zaki. Sharon, maybe wa chake gi chien matin. Taparo ni CPO selero ni part of it very well. Tigi miluongo ni tax rate predictability kata tax environment predictability. Ingeni kwa siku wa change ga rate in every financial year to change rates. Obedo scary kata obedo gino mabuogo kata ngado madwa timang'o madwa keto mwandu. Sama lwasi waketo ma tax rate stable. Tiende ni olombo joket mwandu investors. Imomi olombo enia inyalo plan kendo inyalo project. In fact, it is recommended ni in 5 years onego bedni tax worldwide okip 30 million okimedi. So that kanga tuketo mwandu ne kawuono ten gadieri ni in short term onyalo timo hala to in long term onyalo timo hala more realize gik more realize but in long run ose break even. Tinani ose chopo kama ose yudo capital ni koro ngiyo ni ya onego be na chako koro loso profit mar siling 1 and beyond. Ineno. To ang'o momiyo gino important nikech sama we cost mar timo hala usuru is one of them. Usuru is a major cost. Nikech obiro yore maka kendiko ji administratively, obiro yore maka kido mwande miloso go mwandu ni in terms of raw material cost of production. Koro yudo ni kalwasi obedo stable. Tende kwa wacho ni kawuono kwa change gima chalo kama okwaloko gima chalo kama okwaloko gima chalo kama joket mwandu ilombo gi nikech gibende koro ging'eni cost margi can be predetermined. Tig molungo ni financial forecasting or cash flow projection. Projection, submitting projection to kata mna tax rates, itimrinari iketo into consideration. Tene nyake ni to submitting projection mara ng'iyo ni higa manyien kata month mabira nyalo loso pesa maromo kama to my cost mara to my gima nyalo yudo. Submitting projection mari for management purposes nyaki ngi tax rates. To ka gisebedo stable ne jogi can predict ngato nyalo go tene nyalo go kwandi ming'eni anta bro invest tabro vu million dalo machalo kama ai tabro chako loso hala higini maromo kama. Mano ber. Koro gisani gimotimre ni is a good news to anybody mane dwa biro keto mwandu kani Kenya ka. Koro mano be kena chaka duka pa mano jood bu. Nikech kanyo ging'iyo ni Kenya nyaka bed marketed. Nikech aneno ka jatend piny go trips mang'eny kabe oko. To trips gi moko gin dhi lombo joka mondo gi otim nade oket mwandu. Onyalo bedo controversial kata onyalo bedo ni en gima ok ber niya jatend piny dhi lombo joka mondo bi to ka wanto watimo chike moko matimre nade monyiso ni kikubi ulbedru kanyo. Koro sani gima jatend piny timo gi gima watimo in terms of internal administration watimre nade waketo gi koro girain tiende ne gichalore. Jatend piny sero joka mondo bi to wabende tax rate marwa waketo environment is very stable wabe watimo gi nade wanyiso ni biuru we are ready for you. That is good. Ti penja wach mafuta ni mafuta bende waneno kodhi bet piny koso mano ko gimi penja nikech mafuta bende wacho ni it's one